re tok chik. Nonro ni otimi e skunde mag primary kod junior secondary maromo 370 counties duto ma pacho ka. Pesa inago chal kaka mar rwako nyathi e sikul miluongo ni admission, en kaka mar ng'iewo buge, kaka inano seche moko rims mag printing papers idwa ni nyithindo dhigo, gin kaka pesa ma ikawo gedo mopogore opogore. Ntiere moko bende midwa ni omed godo nyithindo dakika kata seche mang'eny ka gintiere e sikul, iluongo ni remedial, ni mondo japuonj omed bedo kodgi malang'. Koro watimo nyanonro mogolo aina pes mopogore opogore ma idwa ni mondo mi nyithindo chul, to wayudo ni ng'enygi gin pes ma ichulo e tok chik. Skunde ma omul kaluwo riwo MMSHA primary mantie kaunti ma Kisumu ma choko omenda maromo 15,000 nyaka 20,000 e rwako jopuonjre manyien e skunde no. MMSHA primary ma Kisumu ni bende jonyuol chulo shillings 800 e klese ma pok ochopo e klas 4, 1,000 ne klese ma osekalo 4. Victoria primary ma bende ni Kisumu choko kind shillings 13,000 nyaka 15,000 e rwako jopuonjre manyien, kaachiel gi shillings 5,000 mar nyiewo kom kata loka mar jopuonjre. Tarang'anya Mixed Junior School e kaunti ma Migori chuno jonyuol mar chulo shillings 1,500 tam katam. Bende ka opogore gi magi, somo ma iketo bang' seche ma chik orwako kata remedials bende ichuno jonyuol mondo mi ochul. Pesa mar penj bende jonyuol chulo. Nyang'iti Primary School e kaunti ma Migori choko shillings 150, ka Victoria to choko shillings 2,400 kuom japuonjre ka japuonjre higa ka higa mar penj. Kaka MMSHA in Kisumu chaja lo 15 nyaka 20 mondo nyathi oyud admission e school. Samizo chaja lo 20 nyathi mondo oyud admission, ichaki chajo school ni kaka MMSHA chajo 1,000 mar bus moso chul higni 3 manyi chule ka tonge accountability. Ido ka school ka Victoria chajo 13,000 mar admission nyaka 15, to podi biro loka ma 5,000, to podi biro gu books ma 4,500. Koro tamo nyathi man gu nok kata janyuol man gu nok mondo nyathino odhi school. Ido ka nyathi semo kalo gate ma Victoria okalo gate ma MMSHA odhi school moro mabor nikech oket cost maka otame donje. Chudo ni osemiyo thoth jopuonjre oweyo skul ahinya to e junior school kaluwore kod nonro ni. Wasefwenyo ni nitiere nyithindo mang'eny mokalo Kenya mangima milion 2,500,000 mantiere oko mar skul, yani out of school children. Wa attribute kata waketo achiel kuom gimomiyo gin oko mag skul en ni pes midwa ni mondo mi gichulgi. Kiyawo skul kiny, jopuonj ma choko pesagi, wadwa ni ministry of focus on them, otim audit, nikech gik matimre audit ok tim schools. Itero pesa to nono ma iye no yok education gi be lao pesa cha. Riwruogni mar elimu bora koro dwaro mondo mi piny owacho ka okang' mager ne jopuonj madongo ma pod choko omenda e tok chik, nono to gibiro chwalo ng'ur margi e nyim doho. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyokora mo jong mano sigana mokelo kanyo kod Judith Omondi oloso odiochieng' manyoro kama network ma kamano nochiw kod jokanyo mag elimu bora working group. Kendo kawuono wan ka nyokora mo jong kod jakanyo Boaz Oruku amithuolo manoni moso okinyi ma kawuono kaachiel koda ka Morino Kal jalonyo weche mag somo wawinya no okinyi ma kawuono weche mag somo to enya skunde yawo sani ji ochung' yo machal nade oyawre kendo machiegni. Boaz Oruku e chenro okinyi ma kawuono kama untiere kod nyanonro mabende ugolo odiochieng' manyoro paro mosemienjo e wiye kama sikunde ochung'e kawuono ka iepo e moko kuom sikunde. Erokamano Cleo, mokwongo amosie nyikwa jokonagi duto ma ntiere kodwa e bura ma kawuono kendo gidwa winjo twak madhi mbele. En paro maber. Morin erokamano, angeni ang' ni thuolo imbe wacha chiel, but akoni kaka irwaka odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma mokwongo nyithindo mawuotho manie yo madhi sikul wakwayo negi koni safe journey masses. Kato seche ma gin bende jopuonjo ikore mondo mi odhi ochak konyo gi jopuonj go bende mondo bed maber, to jonyuol mane nigi mzigo mar ikruok. Ang'eni jonyuol gi kio kalo kuonde matek.
Nyasaye mondo mi omigie thuolo moro mondo giyud yuto. Uniform ma chendo cha endi onego bed ni giyudo ne nyithindo. Kik nyithindo chop e sikul ka gin gi nengni ma kono yiecho ma nyalo miyo confidence mar nyathi rumo. Ka ok kamano to ang'e ni weche ma wadwa wacho ka gin kaluwore gi kaka nwatimo nyanonro e Limu Bora. Apani ang' na med mondo mi afuonnu nikech wuotho kuom skunde 370 ok en tich mayot. En gima nwakawo thuolo mwawuotho mwang'iyo ni to skul ka skul ang'o matimore. Kendo report mane koro wagolo nyoro mondo mi ayanga mondo mi ji duto te ok ni jokanyanam peke yao but ji duto te e Kenya ka ofweny. En report ma otegno kendo paniang' na konyo mondo mi ung'eye kanyo maber. Erokamano ahinya ng'wa thuolo mar kole mana kinde machuok ahinya ka wantie sani kar ka Morino kalo yawre kendo machiegni ukinyi makawone chenro mar Mbakoro. An maber Mr. Cleophas aber moso nyikwa Ramogi and agone Nyasaye erokamano nikech odiochieng' ma kawuono ndalo duto te ma wasebet waduoko mana erokamano. Koro an to kawuono to Mr. Boaz warukni osiepna. To ng'enyne wawinjore. Lakini kawuono taneno ka wadhi chwanyore. Chwanyruok dhi wuok kae. Chwanyruok dhi wuok e wach mar gik machiko chike mantiere Kenya ka. Ma Limu Bora Working Group bende temo nono kendo wacho ni ok ni kare. To odhi bedo versus gima ntiere ground. Koro kanye maneno kaka wuono to akeno siep dhi rumo lakini wadhi mbele. Wadhi bedo ka kwan losa chel kachel. Mokwongo in kaka jalony weche mag somo kinjo report mogol kod Limu Bora Working Group nonro sikunde maromo 370. To yango kar kanyo moko kuom sikunde ntiere omenda mabende imedo ewi japuonjre madadonjo e sikul manyien. Mokwongo weche mag admission kod magi mag remedial keto kama chal nade diponi mane machiegni kod gino mabende wawacho doche ma kawuono ni sikunde mayo jonyuol. Ok nyal wacho ahinya ni en mayo jonyuol Cleophas. To en mana ni otek nikech kata nan janyuol to nitiere pesa moko ma samoro janyuol puoda ithagri athaga mondo mi iraise mondo mi nyathini obed kacha nyalo dhi skul. To pesa no bende kokigole tiyudo ka nyathi bende iketo kamarach. Japuonj bende sama koro golo ni nyathi kata skul mondo duok dalacha, nyathino en exposed to a lot of dangers. But koro penjo na en ni ng'ano monego bed ni bedo blamed ka. Nikech sirikal oloso chike kisomo Basic Education Act wacho gik moko onego bed ni timo, nyathi ok onego bed ni kwa pesa admission, pesa tuition, gik machalo kamago gin e chik adiera. Tiyudo ka sirikal mokwongo ema en oloso chike to kendo en ema kendo chako thiro gima onego bed no wacho. Nikech Cleophas ka wacho na bro chung ne gima kama janyuol golo ushuru mare ma en ting mara, especially national government ing'e maber ni kochakore grade 1 kadhi mbele mano en ting monego bed ni national government ema tingo. To national government Ministry of Education kata national government no ema osefail janyuol kacha. Japuonj ni nyathine should go to school. Education ni okinyal stope ni pesa ni poko chopo kar kacha. Koro japuonj penjo ta timra nadi, janyuol bende penjo nyathina ni okonyal bet e dot ni ok odhi school. Koro yudo ka gini otek Cleophas ma ginenda taneno ni nyathini kata sirikal wacho ni somb nyathi ni e wiye but sirikal wuondo janyuol. Nikech after all is said and done nyathi en mari kaka janyuol. Koro bro chuni mana ni mondo iti matek iwinjri gi jopuonje nikech pesa gi bende japuonj machunga to wacho ni let me pass them onge. They do meetings ntiere Parents Teachers Association kachacha ma samoro gi wacho ni dwa gombo no watim gima kama mondo konyo nyithindo school. Koro gibedo past kachacha. You understand? And then just very quickly nitiere gimoro miluongo ni social stratification. Ne waneno ka oduoknwa report ni samoro nyathi dhi school kumabor nikech a better school mane ni machiegni kode beche kata dwaro margi ni malo. Koro gini medo sudo nyathi mabor gi kama onego bed ni obetie kachacha. But the failure here en mar janyuol. Koro yudo kaka awacho ni school kaka obedo mention mar MMSHA
by the time ma nyathi ma nyalo chulo 20,000 e school kata Victoria mondo bed kacha, it means ni mani capacity mean kata wuon gi is able to do that. So what does this one do? Omedo tero thungo jok ma ok nyal to schools ma bende kata kowe lwet sirikal kaka sirikal osekakaw gino to they even suffer most. Ngeni schools ma Kenya ka kata mana classroom ma nyathi bedie onge nikech pesa mar development ya ok ochule. Koro yudo ka the rich plus the rich parents plus their children are getting better, as the poor parents and their children gine magi yudo ka pod gidhi kama topic kuchuchu. Koro aduoko seyo ni sirikal to ok japuonj mani school to ok gi janyuol be. Erokamano ahinya. Mwazo ruku ma report maru manugolo odiochieng' manyoro ayanga. Adongo e kaunti ma Kisumu. Nitie sikunde mag sirikal ma kadongo kaneno nanya wacho ni gin sikunde mag ji giwegi. To an wrong. Kata no kan kare mar wacho ni ne gin mag ji giwegi, ne gin mag sirkal. Private to kare gin sirkal. Iyawo ne gin private, kare gin mag sirkal kama gintiere. Kendo ma osemiyo oganda mamoko bedo mabor ahinya kodgi. E report ni ka ugole. Ma e chal mar wacho adieri mantiere. To miyo reflection machal nade e kit ting ma sirkal nitie godo e siro somo gi koso sikunde ma dhi ataro mar chik. Ang'o mantiere kar ka? Erokamano Cleophas, we achak ni gi foundation mare. Kendo kaka nyamera kendo siepna osewacho ok ane ka wapogore e paro. Nane kumo chake go en omulo pend elephant liech. Tanto ng'iyo liech kaluwore te. Koro adwa kone kaka kamomulo no en part mar kuonde momulo te. Nikech e Kenya kaendi pend chik ma wan go katiba mar Kenya. King'iyo kipengele mare mar 43 wacho ni ratiro mar ng'ato e Kenya ka mondo mi yud somo kendo somo ma quality ni kanyo. To nyathi mora mora, nyathi en ng'ama pok ochopo higa 18, mane kaka chik yale. Mano pend chik 53 wacho ni nyathino en nyathi ma ok iwe ni ok onyal dhi sikul. En gi ratiro mondo mi odhi sikul mara chune. Pani wati gi tamno. En free to gi compulsory. Yani onge chudo midwano chul to bende nyaka chune idhire mondo mi odhi kuro. Matiende ni ok wene thuolo mora mora. Koro kichaki ng'iyo kata na chike mamoko bende mane wakawo go keto go foundation ni. Chik mar nyithindo, the Children's Act, mano bedo reviewed ma 2022. King'iyo Basic Education Act mane oket 2013. Gin gi sections gi inano kolung'yane Basic Education Act kichako gi admission kaka nyathi donjo section 32 ondik maler ma onge bagni ni kik nyathi mora mora mobire sikul public school ni kwayo pesa mora mora kati kwayo desk kati kwayo kako biro no weyo donji kanyo momiyo MMSHA mi chako ikoni ja Kisumu chako ni gibantiere dala ku nitie nyithindo mana kaka imbe niwe ni ma mar joma moko ikale dhi to kare ma pes babau pes anyuondi te taxes ka ema uket kanyo magere matiende ni imbe na in gi ratiro mondo mi donjie to nikech pesa gi oseket kanyo ma ji ong'iyogo koro jiwe ni mane kawaida but chike ma wan go sani oketo ni mano ok onego bed ni timore. Koro nitiere gima na wuok e nonro mwatimone. Seyo inano ka biro wuok ni at the school level e kama pesa ni idware mang'eny. Kendo kaendi emigolo nyathi iriembo mondo mi odok dala. To ka be miyudo ka pesa midware nyathi ochul ni bende onge kata gimiluongo ni receipt. Ni mondo mi nyis kama nikech ng'ege omiyo receipt ok chiw. Kech seche mo ikawo receipt kata ikoni admission fee na wachaji go kama to nyathi cha odhi ochopo godo iro kilo moro to koni okay ane wadhi e court. Idhi yudo ka tich nyalo kethore ne japuonjni kata gik mang'eny nyalo timore. Koro miyo kanyo e kama tabu bende chako bedie. Adieri na wang'eyo kendo wafwenyo ni nitiere ji maninde tich. Koni they are sleeping on the job. Man e dhok mapani wanyalo kete machiegni. Kichako gi the head of state. Kich ng'ata matiyo e sector kata ministries mag sirikal otiyo ka
ng'at manie wiye malo cha ema set the tone koni gigi onego bed ni timogi ka giluwore kama ma kowinjo ni nitiere gima dhi tok chik to onyalo demand mondo accountability nyisa gimomiyo gini timore kama to ka oweyo mbekni mano ok ong'e kato ng'amo chako yiero mondo mi obed cabinet secretary to gi principal secretary mar basic education gin jok makia ni seche moko wat gima onego bed ni gitimo koni the framework ma gitiyogo mar effecting kata enforcing accountability mondo ging'e ni schools gi systems gi public institutions gi comply itimo wacho gimiko ni comply yani kaka chik ondike kaka onego bed ni time koro kwaseketo chikegi mwaketo joma onego bed ni ng'iyogi mwachulo msara tiyudo ka ni mago gik makoro ok ti kama Murid nawacho ni kwa ground vitu ni tofauti kanyo kama janyuol winje pek kama na wafwenyo ni nano ndusna dhiom siling 50 dhiom 150 mar penj dhiom 1,000 wambodwa ni mondo baso bed ka dhiom magima kato pesa mar kaka iwacho ni mar free primary education chendi kaka ni ikele cha 1,420 mar wi nyathi ka nyathicha bingeni kako kele cha tiyudo ka japuonj samoro na onyise ni my breakdown monego bed ni ng'iyo me comply go maber capitation mane kuri kelo mar junior secondary school mar 15,000 gi 40 15,000 ewi nyathi ka nyathi ifwenyo ni pesa no chopo to mondo mi ing'i ni to ere the budget item kata circular manyiso gi kendo konyo gi the breakdown endo kanyo onge yudo ni the only safeguard yani kama ntiere ng'at manyalo control mang'eyo en ni kosekawo gima ne BOM ni opuodho kato dhi godo director mar education at the county level ni kosedhi go kanyo to director no bende gotik kato nyanonro ne ogolo gik moko mager ahinya ng'eny directors go gi sub county directors go iyudo ni oketo mana sei ka embe kare ntiere gimoro mantiere ye moyude moseyude koro seche ma oseketo sei mose approve mondo mi gicho dhi ogol ing'eni onge gi kone ere kaka inyalo dhi koro ingoto wang'i mondo mi ng'i ne pesa mogol cha dhi konyo e sikul kucho gigi miyo kamibadhi obede kama miyo nyithindwa ma onego bed ni donjo skul kuro bedo gi tabu nikech iyudo ka pesa nyalo bedo ni nitie titiyo kode marach to kama pesa bende pok obedie pok ochopie kae mane wachak wala umu bende the system mar government makelo negigo capitation to gi pesa mamoko makonyo e skul iyudo kaka sani wanie tam mar 2 mar 2025 tiyudo ka tam mar 2 ni pes mar tam mokwongo pok ochopo ne schools te koro skunde iyudo ka nigi tabu kaendi gitemo manyo ni to ere kaka oyud pesa kanyo emomiyo gibedo mager bende gikoni nyithindo gi koro mondo mwariembi but a basic education act to gi regulations mar basic education nyathi okonego bed ni seche ma ji ntiere school the school days okonego bed ni rado gi nyathino noriemba mano is illegal mano is unlawful yani mano ni tok chik tiriembo kanyo kalore kod gik moko kaka weche mag remedial nikech nitie kata ote madonjo kar kae mana ka ng'ani mondo mi ang' mi thuolo madhi nyime one wuok owacho ni Mosna commissioner and my friend comrade Boaz Waruku wacho na support report outcome and government nyaka koro put into action mondo oket lwasi maber mano mar somo ne nyithiwa en adier ni sikunde mayo jonyuol nikech gimedo pesa moko with funny abbreviations with no meaning ma David Ochola Janyabola Central Nyakachuod madhi nyime ko wacho ni we need to standardize remedials across the board to avoid overcharging and demands hindering many families to afford their children education watch mantiere karka which mag remedials gi wacho ni man en siling 200 moro mapono ni medo no nanga second nanga primary kacha make yonge 200 ni to kidonja class wuok sapar jo wadu wuok sapar ari gudia erokamano mokwongo salute Dr. Ochola Dave mano siepna
gimotemo wachono gimiluongo ni remedial no we mondo mi akone onagi kata jok mawinjo gik mbaka mwagoni. Ineno japuonj mokaw motere skul cha. Japuonj cha endi olose, obedo trained, odoe maber, maseche matie si ondike kato ore sikul. Gik mineno odwa ni mondo mi otim ni remedial go. Remedial no yani onego bedni an intervention ma konyo nyathi moro mane somo mare wat en slow. Ineno. En gi mechanism ma within the curriculum framework kaka onego bedni okonyo nyathi aina no. Ma ok onego bedni kwachako ng'iye to wachako koni to ere kaka ikele pesa moro kendo e wiye malo kanyo. Kanye kama tabu chako bedogo. But gini kaka schools, ng'eny schools moko ineno ka osekete ni en gima mandatory. Kanya miyudo ka dong ni nono kanya nonro wane ogolo. Ni kata e primary school level, Cleo, nyathi manie class adek, manie grade adek, ioro ni nyicha pok otieko chulo siling 150 mar remedial. Na pok chulo siling 50 mar exam moro manonego bene gitimo. Magi gikane wuok e nyanonro ane. Koro wakoni to seche migolo nyathini chako kode ni en koka poko mako kata yamo malongo mar somo. To se chak riembe kagi kacha. To gikiriembe gogi gin gik ma adieri onengo beni sirikal ochung'ie nikech gimiluongo ni the rights framework ni. Rights framework ni gi ji ariyo muhimu. Koni the responsible person yani tie the ng'at monengo beni ratiro gi okelo kendo okelo kaluwore gi pes ma ochoko kuom ji to gi ng'at monengo beni ratiche imiye. Nano ji ariyo gi. Koro kopo ni nitiere ng'at ma ok ong'eyo ratiche to kama right the responsibility holder inyego nikech ok dhi mondo mi okonye mondo mi ratiche ni endi onend. Omiyo gimwatemo mondo mi wakwa kata watemo nyiso jonyuol to gi jopuonj. Jopuonj ong'e ni ka pesa onge skul onengo bende gipenjo sirikal ni to pes mar education mwadhi go mbele ni ioro nwago karango. Ka formula mane giketo mar 50, 30, 20 okti giwinjire aneni mondo mi pesa no binade. Kato kama koro gikone jonyuol ni nyaka med pesa ni nikech nitiere kipengele moro be manyaka nyisi Cleophas kikotie kagima onge olore kabisa. Section 29 2B mar Basic Education Act ong'eyo ni nitiere nyalo chopo kama nitiere gik moko midware e sikul ka ma janyuol nyalo bedie piny makona adieri kaka wanene wadwa ni mondo wamed kacha wamed gini kama to jonyuole mabedo piny tema iwinjore kagisewinjore to be kagiwinjore kamano modhi e BOM mokale tikuongi tere ka director mar education county director mar education magoe sei kendo seche mogoe sei no the cabinet secretary be nyaka consent nyaka winjre kodgi ni mano is okay. Yani ong'iyo iluongo nitie parameters ming'iyo kanyo reasonableness en gima inyalo koni ma en logical gima gidwa timo ni ober okodinne completely to kanyo mane window ma osetigo mondo mi okaw pesa mang'eny ir jonyuol ma ok onego tim we mondo mi akoni kaka wacho gima kana make kama mondo mi ang waduo kode wakaw yweyo masani kato bang'e waduo wadhi nyime kod twak achiel kachiel kod mojo ngime kama intie mi waparo koka SMS line omena ria deka uchelo nono kata mbui maro mar Facebook monter live okinyi maka wuono ka waduo kod ote kachiel kod akaparo majolony mano go de studio okinyi maka wuono kikidhi mabor. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Lukuni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo wi tado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amina. Dial *811*414# to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Nyakura mogjong macheni kendo wantiere karka chenro en mara mbaka oromo. To puro dhi nyime ka kod mbaka ne wacho ni en mbaka mabendo osebedo ka wachoko go paro ma opogore kendo en gimoro mipenjo ni ka dipo ni kama oganda nitie Murino kal kapok adhi wazo ruk mondo miangu tiek point mare mane nitie ka window ne notin ahinya to dipo ni kama odonge ni ema sikunde okawe to nego kode kabisa magoro nyalo miyo kawuono kwa wacho gi rieko mag jochung wechewa kendo kaka Ramogi TV wawach ni sikunde mayo jonyuol odiochiengni ma kawuono nikech ma ok en kumoro ma geno ni wadhi chako godo kata mchako manyien karigi osebedo ka dhi mbele ka to gin omenda mopandi iwinjo kata ke wach ni abbreviations mopogore oro gin omenda mane medo kata pono ni pes nyuka pesa activity mani nyariembi go ni dhi kao pesa activity pes pidho yien awinjo tinde bede ntiere e kind gik mamoko ma pontiere karka bomi buok kaka jalonyo mag somo kendo janyuol e kindegi. Cleophas mana kaka nasewacho cha omiya buok tok mana buok kende oketo nyaka kuyo bende e chunya to nikech nyathi ema dhi chandore ka nyathi chandre ni ene makoro iwacho ni kama joma riyo maroteke dawe to lume ma hinyore akia I don't know how to put that maber to iyudo ka chandruok bedo kuom nyathi and aparo ni Mr. Boaz nyalo nyisowa mang'eny nikech we have just had a conversation kode kato wacho ni gino ken kata mana window gino en gate koro ng'eni ka ng'abende amedo ng'iyo gedni to so much will come out but again pod I insist kaka nachake ground things are different and for as long as ni sirikal is not doing what they are supposed to do, Cleophas, report berndi, man is the truth. Constitution, katamana Basic Education Act, wacho gimopogore, gimatimore opogore, to choch nini, otimore ni kich sirikal. Koro, ene moya o get ma Mr. Boaz wueni. Koro we adwok ne the baton. Ero kamana enya. Yeah, I want to hear from him. Ero kamano Cleo. Maureen se doyo kanyo maber. Noko ni window ma wawacho ni. A Basic Education Act. En window ma seche mane wa bunge ntie parliament. Kendo gimbe giwuok kuonde ma ging'en ntiere nyalo chopo kama koro ntiere gimoro ma nyaka to jonyuol donjie. Gima nyaka jonyuol donjie to giketo window yani window dirisa matin to koni dirisa magiketo no e kama koro yawa gi osebedo ka yawe nche gi yawe molokore
dhot Rangach. sani koro oseyawe koro en rangach ibiro foni kata koro gigolo kata rangach no koro gimoro amora kalo gimomiyo awacho kamano nikech nitiere gik ma ok onego bed ni kalo e window no charging madhi mbele mar admission cha king'iyo section 32 kani ka onego bed nating'o kata na chik no mondo mi so bet inyalo yude kata 32 yes. Section 32 gikoni saa mimako lwet nyathi madonjo e skul kata high school moro kata en ng'ama kata pod en nyathi kata koka ikele grade 1 kata donjo kanye kik penje pesa mora miluongo ni admission fee. Wachni ya Mr. Boaz, pole for interruption. Yes. Wachni igolo nyathi school moro ni dalo kucho ni Kamalumbe. Igole Kamalumbe tigombo no dio so mememsha. Mememsha kone go kwa admission fees. Okone go kwa admission fee. To mane gimatimo. To mane gimatimo. Mano to gimatimo ema koni sasa Cleo emono mi akoni ayanga nikech ngeni wan tich wa en nyanonro to koponi waneno kato kitako kidwa timo gima chik dwaro to teri court nitiere skunde mwadhi teri court sani wadhi tero ge court kich wadhi penjo into pesa gi nyiswa kama pesa gi osebedo kadhi to ere kaka osebedo kikawo gi koro kama watemo wacho ni nyathi moro amora kata makale mmsha ni kuro wasewache bende mang'eny gi Victoria gini ang'eni Kisumu bende wantie but St Mary's kata Mombasa pod wanyalo wacho kamaki wakoni nyathi ma kalo to koni yawa mama kata baba ango misi kikowa itera sikul mabor to skul moro ntiere kama ber eno ni en skul mar private to skunde ni en mar public en skul ma jopuonj ma puonjo kanyo wachulo gi pesa mar tax gimoro amora chok gimoro amora mitiyogo kanyo en pesa mokel mar capitation ja ema konyo kanyo chik ok oyie mondo mi tam nyathi mantie machiegni gi skundno mondo mi obiye to mano gima timore sani kato nitiere kendo gima osebedo katimore miyudo ni pes ma oket ni mondo mi odhi okony skul kaka curriculum activities kaka examination assessment okokoni examination but kano wuok en nyanonro to wayudo ni nitiere counties mang'eny ma the directors oseyie ni mondo mi jopuonj koluwore gi associations magisebedogo miluongo ni Kesha kata Kepsha kendo giyawo accounts ni mar exam miterie pesa ikawo pesa ir jonyuol titero e account no mago illegal mage tok chik mane wafwenyo mwakoni gigi inyalo koni en pesa mar siling 150 siling 250 ting'eni kokawo gi awach ni kaka sani kawa $1 million mar nyithindo chulete $1 million mar nyithindo kosechulo siling 200 mano $1 million ma sirikal ok ong'e ni pesa no nochoki sirikal ok ong'e to jok mochoke gin na joma tin emomiyo ibiro yudo ka gin jok makuro gi mako gi timo sinani ni janyuol nyaka chul pesa to janyuol inyore to en gima otimo ka onge authorization be momiye appropriately nikech adieri the final authorization mar ni wayie ni jonyuol nyalo choko pesa makama e skul makama ka gitimo godo gini pes capitation cha no biro to en pesa mosebedo matin choche nyicho sianyore gik makamagi otimore jonyuol wayie ne soluru pesa ulos godo chochego to maendi ok timre koro omiyo kanyo mwatemo koni adieri sirikal gini komi mamlaka omi ni mondo mi ing'i kaka sheria chalo iket policy bende maler miyo ng'ato ka ng'ato ong'e ni mae kaka itime kato seche mosetimo kamano tim ni enforce compliance 100% compliance 100% compliance. I hope ni usewinjo ni ok onego bed ni kawo a small window loko bedo gate makoro gimoro amora kalo apani kanyo emphasis maseketo ma is very clear kato Cleo nitiere bende gima medo timore kata e schools mano wafwenyo koni gin public schools nyathi nyalo bedo ni odonjo kanyo and then finally odugo fwenyo ni
kaendi en environment kata lwasi ma iye kaendi ni ok anyal kopie nikech kosedonjo kacha to yudo ka nitiere aput moro mar jonyuol mana matin e iye kanyo ma gin gisekawo status giketo level mar skundno ni malo gini ema iwinjo ka gisechopo ikoni jonyuol na wasewinjore wadwa ni mondo wamed $10,000 nikech skundni ok wadwa ni standard ne okethre ng'e ni mago emomiyo ineno ka kata nineno MMSHA give you sasa ikalo kidhi e skunde idhi manyo skul mamoko ema koni omiyo ineno give you sasa okesho kawuono gibro koni kamano boss ntie moro kama da ne apenji kapok watia dongi thuolo madakika 10 kato bang'e Morin penjo ni medhi range karka dipo ni wachomo koso wantiere kanyo sani kama somo ineno mana ni en mano ma bedo kanyo ka ipogo ni jonyuol manigi nyalo mar omenda boyudo quality mar somo jok ma onge kod nyalo bodong' e sikunde moko kama onge labs kama onge gik mopogore mantiere ka nikech sikunde mwalose gi ka gin gi junior gin gi gigi te mwalose ka gin gi lab ok gidhi e skul machiegni kod ka in Lake Primary ok ni Lake Primary ngado fence di Kisumu Girls mondo mi oti gi lab ma jo Kisumu Girls oyo gin go mana kacha ka en Nanga ok ni Nanga Primary ngado fence di Nanga Secondary mondo mi oti gi lab gibedo kod magi somo dhi bedo mana mar jomoko kende to dipo ni jok moko dhi bedo ka ido mana second class nitie tendo nonro manwatimo kaka Elimu Bora mokwongo manwakoni chal ka gima CBC bedo implemented mondo mi oketh public education system manwaluongo gi dho kizungu ni to collapse the public education system mondo private education ema mondo dhi mbele hapa ni mano en mbaka mwagoyo last year gimomiyo nowacho mano en iyudo ni ka koro okunyal gero ne nyithindo madhi e public ng'eny nyithindo moa kuonde ma kata na breakfast ok giyudi lunch ok giyudi iyudo ka gin nyithindo mawuok kuonde ma chan ng'enyie to wakoni ka gibiro kaendi to giyudo ka public education gi mano nengo gidhiye ni CBC nadwaro ni at least odonjo to nitiere kar sport nikech wadwa ni mondo watieg nyithindo competence gi skills gi go bed developed kar sport ni yudo ka onge yudo ka pod bunge mantiere kata kuonde minyal beti onge moselosi kama onyalo dhi mondo mi ochak nyise ong'e ni odwa kawo rieko mar STEM odwa bro bedo daktari kata engineer kata technologist kata odwa bedo ofwambo gi keyo kaka un matinde technology mutiyogo en technology mamalo kabisa ma koponi in chien tingeni iyudo ka kata na news broadcasting gi dok chien iyudo ka skunde maonge gi thuolo ainano nyithindo koro gin gidoka bedo kanye mano miyo wacho ni kik gibeda beda ni bora elimu wamefika tu ni gisechopo to somo tok dhi mbele mano miyo waluongo ni elimu bora omiyo kanyo ka school saina go bedo ibro yoro ni nyithindo ng'eny gi jonyuol bro koni kata tek manade afadhali wa madhurungi mano strong tea kata gi kuon mang'ich mano dong to pesa wamandre water nyathiwa ni e private school moro nikech kucho odhi yudo laboratory kucho odhi yudo kama talent promotion kata na kako odwa ka en ng'at ma creative nyathi ma creativity ni malo odwa bedo e drama odwa bedo kaka nyarwa mane Nyong'o's daughter Lupita odwa bedo that level monyalo win even awards kanyo ka ok wakete investments gigi duto Cleophas dwani mondo be investment ema mondo mi obedi apa ni ka watemo wacho ni schools aina ma private ma osebed ka koro ineno ka gin mbele chal ka gima no migi leakage kendo giseloso gik mang'eny but wajwango public education system maonge investment malongo mwakete to mawakete investment to wachak waketo kabal more iye kanyo maoketo nengo ne malo kama nakoni yudo ka gikawo ni koro ka ok inyal donjo mondo michul remedial mar 2,000 to kendo iriemba nyathi kiny koni afadhali
awe adhi kama chiegni ma ok riembe ji kamano kanyo biro miyo the public to gi private cha dhi neno malach to kendo miyo inyo the public system nikech seche ma public system ogore piny private education ema koro kao ionge pesa to in koro inequality mar dok chien chai mabrodo mantiere ro kama na enya anga duogire mondo ka wach mari mogik Boaz Waruku sani kan ka ir Murino Kalembe ne kan oduoko penjo nango medna gi wach mari mogik gima timore sani de wache ni en wich kuot maduong' ahinya ne piny Kenya kata national embarrassment gima timore sani kiwinjo wan gi jotelo mochune weche mag somo e county gene jok monego bed ni timo oversight kaka chenro mag sikunde gitayo to kanyo yudo ni weche mag chalo mag mibadhi illegal fees gi nitiere sikunde mag gitayo to ka bende nyabedo ni rangi kaka mibadhi to ka en mibadhi embarrassment kata wich kuot ni odhi matut marom nade to tema ngomo no miyo loke e kinde ma wantiere sani achiel kuom giero wach mar dhi e doho wadhi do resruok kwa kanyo gi wach mar mogik mana mapio Cleo I'll try to be very quick embarrassment no I don't think ni en kamoro amora awacho gani magi gin gik ma are planned emani ok nyiso ni koro wapango mondo walwar system koro wawe about education walwar system mar education Kenya ka to summarize no ka Mr. Boaz Waruku ose explain kama koro jok ma onge godo dhi chomo gi nyithindo nyathi dhi miss dhi school kachacha tawacho gani these things are deliberate ngema ber ni owach ni education, basic education is compulsory and free. Government wacho no kelo capitation. Capitation is amoko kele. Ango matimore iyudo ka nyithindo ok dhi school. To samo wach ni en compulsory and free nyathi mora mora nyaka dhi school kachacha. Ingeni this is a way according to kaka nene mar sirikal timo hala nikech they want them as many as possible in those schools. Then they don't remit that money. But pesa no to gintiere godo. Moro minyiso ga ni budgeted corruption cha. You understand? Koro pesa no dito disappear e ye karkacha lakini sirikal to setimo hala kuchoko negi customers magi nyithindwa gi utero negi kacha. Aya, school chuno ni mondo nyathini ni obedi school kae mondo at least school ni o survive nikech ngini school ni ICU. Skunde ma Kenya by the way ni ICU. To gine ICU nikech kaka senyisi sirikal timo kodwa ohala to tugo kodwa to loso chike mabigin giwegi ok gilo. Don't think ni gigieki ok nyal timni gi oversight. Inyalo tim Cleophas but jok ma waluongo ni leaders are purposely doing these things to injure Oganda. You understand? Then school dichuno ni mondo at least skunde ni survive entiere ward we mondo koro wamany watigi daranga chama wawueka mondo wayud kaka nyithindo gi nyalo survive. Kanyo bende nyiso janyuol ni ma ok onego tim. To janyuol ng'ama riek oneno to wacho ni yawa adiera makende ma should happen. Koro yudo ka this thing at the end of the day odhi chamo jonyuol ma ok nyal ka. Koro an kwayo na ka tieko en ni kanitiere that window jonyuol just cooperate gi the school management so that wayud kaka wareso nyithiwa gi because sirikal Cleophas I'm saying the truth ni sirikal is not ready to neno ni nyithindwa osomo to bet kingeni nyathini koko dhi school Cleophas inema in gi chandro koro nyake tima all that you are able to do. Pull your resources together, use that window and see to it ni nyithindwa osomo. That is the ideal situation. Yes, that we must work against. Ero kama na inya Murino Kala I'd watch mari mugi kwa lora ngene nyano ruma pod wamedo kole juma ni mangima iwacho ni sikunde nyaka bed ni sanity moro duoge kata wish bedo makare to wagolo national embarrassment manya bedo karka e kinde mabiro. Ero kama zaro kwatie Cleophas gimonya loacha nitie nyithindo mane oko ma school sana nikech pesa misiki kwage gi to pesa onge ka gidhi go kibarua kata gifwenyo ni hele kara nyalo konyo mama luoko gold koro onge tiende dhi kuro. Wadwa ne nyithindo go omi thuolo mondo gidog e school mara moja kech wang'e ni ngima gi mbele kacha ok bi bedo maber kopo ni ok gidog e school. Push out factors wakoni pes gi achiel kuom gik manogolo gi e school to gin nyithindo mano wakoni more than 2.5 million e Kenya kasani. Onego ng'i rieko ma gidoko go. Mar ariyo cabinet secretary gi officers magin go PSS to gi directors magin go gidhi koni flat out
ging'e ni skunde timo gima owinjore gi chik, nikech gin seche ma gitimo supervision kaluwore gi chik ma ondik gino mondo mi ging'i. Kik giyie mondo skul moro amora odhi mbele gi gik mosebedo ka itimo tok chik mageng'o nyithindo mondo mi kik yud somo. Sana nyithindo mi ioro ni doguru dala odhi uom pesa. Kopo ni nitiere winjruok ma jonyuol obedogo, chik wacho ni jonyuol ema nyaka imany rieko mi utudorigo mondo kel konyruok midwa ni mondo mi gikel mar external. Mogik mar jonyuol wenyewe. Ing'eni jonyuol biro temo juu chini mondo mi nyathini odonji skul kendo somo. To janyuol kidhi e sikul, samoro bende nitiere kaka konyi bende nyalo bedo matek ka in achiel kuom jok ma gikoni pesa moro nitiere kamano nego bende ichulo, en mane to isena golo. Kata jomoko koni ng'ane ok dwa golo, wan wadwa golo. Yani koro gidwa pimore weight, ni nitiere jok manigo to jok maongego. Kanyo udhi ketho winjruok mantiere sikundno mar somo. Winjruok, jonyuol beduru gi winjruok achiel, quality wadwaro waduto. To quality no we mondo mi akoni ni jopuonj monenogo gin motivated kendo gibiro chiwo quality no kumiyogi ikone peace of mind. Kukonyogi, ung'iyo ni nyithindo chopo e skul e sa, ung'iyo ni nyithindo bende orwakore maler, ung'iyo ni nyithindo gin well groomed kendo discipline moa dala bende ber. Mane kony mukonyo godo jopuonjgi. Omiyo katieko tawacho ni stakeholders mineno amfuonogi ok ginie kende. Giti kanyakla mondo mi giket public education obed gi meaning ma chik oketonegi free and compulsory for the child. Erokamano Nyaboa Zoruku, jakanyo Elimu Bora Working Group, kuom tich mabende usetimo kaachiel kod ang'o mukelo. Ang'e ni wamedo fuone ka wamedo dhi nyime kod chenro jumani mangima bende ka warangi kata kinde mabiro. Erokamano bende Murino Kal, jatend mag somo kuom thuolo mar bedo kodwa e studio kinyi ma kawuono. Nyakwara Mogijwang' in bende mioro ote magi wagoni erokamano Akoth Ibrahim, erokamano nyako mote mari Awiko Alex kod jogo duto mabende ornwa ote mar gi mbui marwa mar Facebook. Wagoni erokamano nyako mote kod paro mabende medo golo, wameduro loso kendo wameduro siemo wang' sikunde mamayo jonyuol pesa. Oriti masani nata icheno maru piny kod mbakoro mnyika Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kor mukeo nyaka chisango warado dochieng' makiny ka ntiere kaka kod nyawado Joyce Oluor ka wakelo ni cheno maru piny kod mbakoro mo. Oriti masani.